lego diambuka. Atahubiri hapa jioni. Tingie bali malo ne Yesu ratego. Hebu inua mikono kwa Yesu kiongozi. Adwana rwakie flow. Wacha nikaribishe flow. Manyaruo. Ambao ni binti wa mfalme. Mana maacha ngat Nyasaye. Ile tu mtumishi wa Mungu. Amen. Amen. Tingie bali malo ne Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Ere siga lagala man flow. Wabuki sana na vigao kwa flow. Nyasaye gwethi. Mungu akubariki. Haleluya. Josije fana uru kama ikoriamo kama. Hebu mpeperusha hivi watu wasije. Florence Odwara Lagos ya. Florence Odwara anatoka Lagos haya. Anyaka ruoth. Binti wa mfalme. Ado wero mawacho ni amalo siepoda. Nataka kuimba wimbo unasema inuka urafiki wa nyumba yangu. Mondi duok penjo maji penjo. Ujibu haya maswali watu wanauliza. Yes. Nataka sound mzuri ba. Yudu duang ruoth ngema. Wea weri ni mundo pinjo winj gik madongo mitimo. An kanya kweri Jesse. Munda winj duondi. Amalo sepoda amalo. Amalo mondi wogi piny kawuono. Piny naka gimarundora amalo. Amalo mondi nyisu piny kaka ngwono ni oumaga. Amalo sepoda amalo. Hey. Amalo mondi wogi piny kawuono. Piny naka gimarundora amalo. Amalo mondi nyisu piny kaka ngwono ni oumaga. Amalo sepoda amalo. Simba amalo. Amalo mondi wogi piny kawuono. Piny naka gimarundora amalo. Simba wogi piny wa. Amalo mondi nyisu piny kaka ngwono ni oumaga. Amalo sepoda amalo. Amalo mondi wogi piny kawuono. Piny naka gimarundora amalo. Simba amalo. Amalo mondi nyis piny kaka ngwono ni oumaga. Nalo moko chien wasandore waonge geno. Wapuro neji wadoyo neji wakoso siepe. Gotakara watungo makamwangiyoga. Kara Nyasaye kakineno opogore. Amalo mondi nyisa nyuola tekoniga. Amalo mondi Tingie bali malo. kakitiyo. Ngwono ni molo saka madadina. Amalo mondi nyisu piny kaka ngwono ni oumaga. Amalo sepoda amalo. Simba amalo. Amalo mondi Wogi piny kawuono. Piny nenarana. Piny naka gimarundora. Uni wogi piny. Amalo mondi nyisu piny kaka ngwono ni oumaga. Nalo moko chien wasandore waonge geno. Kwaro bedi. Wapuro neji wadoyo neji wakoso siepe. Gotakara watungo makamwangiyoga. Yaye. Kara Nyasaye kakineno opogore. Amalo mondi nyisa nyuola tekoni. Amalo mondi pimni giga kakitiyo. Ngwono ni molo saka madadina. Amalo mondi nyisu piny kaka ngwono ni oumaga. Amalo sepoda amalo. Simba amalo. Amalo mondi wogi piny kawuono. Piny naka gimarundora amalo. Ngwono wogi piny wa. Amalo mondi nyis piny kaka ngwono ni oumaga. Abe. Iyo Yesu manobiro. Kapenyo teko Yaye. kakanyonge. Ah. Itimo ni dala werua. Ini Nyasaye majakedo angeiga. Nalo moko chien kanalamo dhano ne wuoyo. Jomoko ne wacho na ywago mama manotha. Jomoko be wacho no kuonge ikiaga mana Nyasaye. Jomoko kone na toloso neno manyisa jara. Nyiso penyo wa. Anigi chunya na ng'eyo gima ywago. Jomoko be wacho waketu ang'wa wanane. Lamo emosiko lamo tungo dichwa kupenjo. Amalo mondi duoko penjo go gidwaga ng'eyo. Amalo mondi nyiso penjo kaka ngwono ni oumaga. Yaye. Ini
kedo angeiga ndalo moko chien kanala modhano ne wuoyo Lukodwa jomoko ne wacho na yuago mama manotha jomoko be wacho no kuonge ikiaga mano jomoko kone na toloso neno manyisa chaya ani gichunya nang'eyo gima yuago jomoko to wacho waketu ang'wa wanane lamo emosiko lamo tongo dichua kamalo mondi duoko penjo go giduaga ng'eyo kamalo mondi nyiso penj kaka ng'wono ni Amalo sepoda Simba malo Amalo mone wongi pinka wono kawano Inana kagimarundora Simba wogi penyowa Amalo moni nyesipin Kaka mwono niyo umaga Ndiyo jala manore sandalega sata Bikolo juma mami kwecho Kamano Imi wabere rudi Chungu malo nyasaye ngwane kata sani Simba chungu malo Ini miketo jomo cha bedo rudi Ichalo nade Kendo ipedho ni mesaye ni mwasiki Kisha pedho duwa changa Ini miwe yopi wanga kagendo rumo Omiya paro kaka nilimo kitimo maano 2015 Sechego kimaneno donga makuta Onge ngama ni nyalo penja gima winjo Yago sindoro waka Koyo ne chama nyakete Changrienya unge genyo Amalo Teko ni kudho chalo ya mokuma Amalo Samajo moko ne luanga gimotini Amalo mondi nyisu penyu teko niga Kamalo mondi nyisigi kaka ng'wano ni orumaga Amalo sepoda Kawuono amalo Amalo moni wogi pinka wono penyo nena lala Inana kagimarundora Amalo Simba wogi penyowa Amalo moni nyesipin kaka ng'wono niyo umaga Chungu malo nyasaye ng'wana kata sanie Inu miketo jomo cha bedo rwe Kipedho mesa dwa changurwa Kendo ipedho ngi mesa enyi mwasikie Inu miweyo piwanga kaginoruma Omiya paro kaka nibiro kitimo machi Yesu chalo na Isechugo gimaneno do amakuta Onge ng'ama ni nyalo penja gima winjo Ninyiri Koyo ne chamanya kecho Keto chile Teko ni kudho chalo ya mokuma Sama jomoko ne luonga gimotini Simba malo Amalo mondi nyisingi ga teko ni ga Sechoromo Amalo mondi pimnigi kaka ng'wono ni omaga Amalo sepoda Manuela malo Amalo moni wogi pinka wono Ikwaro bede nitie Inana kagimarundora Kawuni nyisu penyo Amalo moni nyesipin kaka ng'wono niyo umaga Abiro choki Ine chako mapoko geni Imi abedo lani diriji Ikode utra buri Tingia badi malo na Yesu Inua mikono kwa Yesu. Awinjo rumbi mari Yesu ratego Nasikia uwepo wa Yesu kiongozi. Tingia badi malo kiwinja gika Hebu inua mikono kama unanisikia na hapo. Amen Amen. Tuendelee ama tusiendelee Wadhi mbele kosowa we. Ni amalo mondi duok penjo go gidwaga ng'eyo Amuka ili ujibu hao maswali wanataka kujua. Hey Okiyot Si jambo rahisi. Nya chief osedonjo ka Binti wa chief pia amewasili. Hey Teko medore Nguvu imeongezeka. Amen Amen. To adwana rwak Jal mowir mar Nyasaye Nataka kukaribisha ule aliyepakwa wa Mungu. Okawinjora kata gonyo tond wuochene Haistahili nitoe hata kamba ya kiatu chake. Akiana we nya chief mondo rwake Sijui niwache binti wa chief amkaribishe. Nya chief B Binti wa chief njoo. Adwana mondo rwak Christine Nataka ukaribishe Christine. Amen Amen. Pamie lweti ne nyakwar koga. Hebu mpigie makofi mjukuu wa Koga.
Mani pamo ne MCA magwengeni. Pami luti ni jatich Nyasaye. Umepigia MCA hiyo makofi. Jadimo ero Kefa godhiambo. Ngapi anapenda Kefa na jioni? Finally luti kama josije. Upeperusha hivi watu wasije. Angeni toki injili. Baada ya injili. Waburo duogo Kefa ka. Tutaregesha Kefa hapa. Hallelujah. Hallelujah. Nitire wachimang na nyisi kuome. Kuna jambo nitakwambia kuhusu yeye. Bwana amen. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Adoro konyamin wa Christine Otieno. Nataka karibisha dada yetu Christine Otieno. Walugi gani Yesu nyale. Na muita Yesu anaweza. Kata Christine Nyoganda. Ama Christine binti ya watu. Shadima nyomor samonyo pa Nyasaye. Wakati walifurahi wakati alisifu Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Tumemwona jinsi ni ya. Wacha nikwambie jambo hivi. Na Jerusalem ni ema. Binti wa Yerusalemu yuko ndani ya ukumbi. Koro mani igosi gala ne gavana huko so nejati Nyasaye. Kwa gavana ama ni wa mtumishi wa Mungu. Na Jerusalem ni ema. Binti wa Yerusalemu yuko ndani ya kambi. Hallelujah. Hallelujah. Joti Nyasaye mono so chokruok ni Nyasaye ogwedhu. Watumishi waliotengeneza hii kongamano Mungu awabariki. Kecha awijo yang anointing. Wanasikia upako. Amen. Amen. Fundi wa mitambo. Fundi wa mitambo. Gimoti mure nyoro chake kitemre. Kilichotendeka jana isitendeke tena. Samane Christine wer. Wakati Christine alikuwa anaimba. Gikmoko the full complete double match. Vitu ziende sawa hii ya sahihi. Amina. Amen. Kesange jal madwaru wako. Na John nataka kukaribisha. Hallelujah. Hallelujah. Kinyoganda subuta kapo sababu kwa miti chungbuta. Unasimama hapa karibu na. Pamie urune dadani. Hebu mpigie makofi kwa huyu dada. Mama ni usetione Nyasaye peny mangema. Ametumikia Mungu nchini kote. Nyasaye bosi tinge malo. Mungu amezidi kuinua. Awuno biro sije. Leo amekuja sije. Mungu dogne Yesu. Tukupeleke mfalme. Tingna badi ario kama. Inua mikono yako miwili. Nyithi sikul man tienka. Watoto wa shule walio kule nyuma. Ma oken CBC ma en Yesu. Hii CBC ni Yesu. Hii kapsa ting badi kama na Yesu. No kapsa ting badi. Badi no pen. Usidagashe ya mkono chini. Kama peperusha hivi. Akifua kama. Tena upande mwingine. Kama. Hivi. Pam kama igo hallelujah. Piga hallelujah. Ara mi Yesu duong malo, mi Yesu duong, mi Yesu. Patia Yesu tukufu, patia Yesu tukufu. Minya chief duong pia gone makofi mazuri. Pigia binti wa chief makofi. Ndugu na molo ya giberbe gone makofi. Ukiangalia nzina na wema mpige makofi. Wewe na mtemolo ya giber gone gi makofi. Hapa wapige makofi. Jawer mawer toka. Mwenye ameimba nyuma yangu. Wacho ni hamalo si poda mnene kangono ni useriti. Inuka rafiki wa nyumba yangu uone vile neema yake imenitendea. Ingeni setemoko nyalo paro kuma Ruth osegolie. Pengine unaweza kumbuka pale mfalme alikutoa. Ingeni kibiro samoro ni biro neno ujower. Saa nyingine ulikuja kuona waimbaji. Anoni pachio kal jower. Nataka mwazi pite wa waimbaji. Ana uone kama Kristina dokra piny mogik. Kama Kristina ajiregeshe chini zaidi. Nyasaye yuduong musiko manyaka. Mungu apate utukufu milele. Agone Nyasaye rokamano na jok moloko loso chokruok. Nashukuru kwa wale waliotengeneza kongamano. Nyasaye ogwedh gotingi malo. Ne in be mibiro Nyasaye ogwedh. Wewe uliokuja Mungu azidi kuwa. Kawa sawa chone Nyasaye mondo wa malo. Tukishamlia Mungu ainuke. Obedi gi Nyasaye osea malo mosetimo gimoro. Mungu ameinuka akatenda jambo. Adir kok Nyasaye to in ma in kani. Kama si Mungu wewe ulio hapa. Igoro kinka. Saa hizi ukepatikana. Lakini kani kechingono ma Nyasaye. Uko hapa kwa neema ya Mungu. Ngamo yeni kok ngono mar Nyasaye to konyal ting na bade kama. Kama si neema ya Mungu hawezi inua mikono hivi. Nyinga en Christine Otieno. Anya sembo kanyigoro. Atoka Sembo Kanyigora. Atida sembo kulalaram. Ameoleka Sembo Kolararamo. Mokora hero Yesu. Nimeokoka napenda Yesu. Abiro mondo miapak Nyasaye achiel kodi. Nimekuja tusifu Mungu pamoja. Ya wakadine Nyasaye okjakora. Ine Nyasaye okjakora. Ya wakadine Nyasaye okjakora. Dine Nyasaye okjakora, nigadino chula. Dine Nyasaye okjakora. Awacho tie mari Yesu. Moromo. Tie mari baba moromo. Ibiro. Kai sebiro tulworonge. Akumbo loyo lwe Yesu loyo lwe. Loyo lwe Yesu loyo lwe. Anaye ni Yesu ni kiteko. Kone jireni wadwa celebrate. Nataka kusherekea. Makata kani nindo kech sauchiel wado mondo wagone Nyasaye rokamano no setimo. Hata kama ulishinda njaa mchana. Samu celebrate kwa celebrate kwa chunga donge. Tukisherekea tusherekee tukisimama. Oh, what can and the winner is Mary Atieno. Timre kanade? Adwa ni shangilia kwa mgimanya Nyasaye setimo. Shangilia kwa kitu yenye Mungu ametenda. Ngato shangilia to ngato chung donge. Utakishangilia na sim. Chungo simba sepna msango wana modele. Fundi wa mitambo. Timba
Tingadi malo kama. Inua mikono hivi. Okayuagi, aja celebrate. Okayuagi. Asayuak morom, asayuak morom. Zaburi 124 e wang'e kir. Bene. Napinduru Yesu. Kadine Nyasaye ukdagora wasekadino monya. Kadine Nyasaye ukdagora. Apendolile amina ko pandae. Kadine Nyasaye ukdagora wasekadino monya. Kadine Nyasaye ukdagora. Kadine Nyasaye ukdagora wasekadino monya. Kadine Nyasaye ukdagora. Yawadine amimo epi mali. Kadine Nyasaye ukdagora wasekadino monya. Kadine Nyasaye ukdagora. Yawamuru Nyasaye emoritoya. Kadine Nyasaye ukdagora wasekadino monya. Kadine Nyasaye ukdagora. Kadine Nyasaye ukdagora wasekadino monya. Kadine Nyasaye ukdagora. Awinja duru Maria Surwa. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Chini. Omiyo wapakururu Nyasaye maoko seye mondo tiekwa. Wapakuru Nyasaye maoko seye mondo tiekwa. Kawuono wadenduru Nyasach Israel kendo ting'e malo mina oseba. Wapakuru Nyasaye maoko seye mondo tiekwa. Yawa wasebuodho mana ka winyo ma obuodho e dho obadho. Wapakuru Nyasaye maoko seye mondo tiekwa. Wadenduru Nyasaye machal mane chendo amina. Wapakuru Nyasaye maoko seye mondo tiekwa. Nyasaye manyalo duto mane onge akelo osekelo te. Wapakuru Nyasaye maoko seye mondo tiekwa. Nyasaye matimo duto manosingo komanda osetimo. Wapakuru Nyasaye maoko seye mondo tiekwa. Hallelujah. Mano Yesu Simba machine gun. Mano simboro kejauri omiya penjora. Kaokin Nyasaye wasikadino monya. Natura dierora. Kaokin Nyasaye wasikadino monya. Imanuritona. Kaokin Nyasaye wasikadino monya. Baba teko marite. Kaokin Nyasaye wasikadino monya. Eno na duru mona. Kaokin Nyasaye wasikadino monya. Osana isejola. Kaokin Nyasaye wasikadino monya. Baba ngimani egotia. Kaokin Nyasaye wasikadino monya. Nalo duto magi. Kaokin Nyasaye wasikadino monya. Baba imeda yeda. Kaokin Nyasaye wasikadino monya. Oh,
Tingie badi kama ne Yesu. Okawinjo loyo lweny. Sijasikia wa kushinda vita. Jadimo winjo loyo lweny kadieri. Wangapi wamesikia kushinda vita? Okelo loyo lweny koso kikokel. Alete iliyeshindwa vita ama silete? Okelo loyo lweny koso kikokel. Alete iliyeshindwa vita ama silete? Hallelujah. Hallelujah. Kapoko okelo loyo lweny. Kama jaleta kushinda vita. Okmain. Na si huyu ndio wewe. Tuambe wanka. Na sisi tuko kwenye uga. Okmain Uganda. Na huyu ndio binti wa Nyasaye nokele mondo wer sije ka. Mungu alimleta ili afanye huduma hapa sije. Tingie badi kama ne Yesu. Inua mikono kwa mfalme. Tinga kilioro Nyasaye. Inua tu kama unaogopa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Bosngama ni bati. Salamia aliye kando yako. Nyise ni maose ka okore. Mwambie yeye imechukua upande wake. Maose ka okore. Imechukua upande wake. Yono na wacho niya. Jana nilisema. Foundation manyaketo. Msingi ambao niliweka. Yo kuane piemruo. Hatukuwa kwa mashindano. Gimaduong' mokelo waka. Makuli yatuleta. Wapimi gi jachien mwadu loyo gatemner. Lazima tushinde sana. Hallelujah. Hallelujah. Adoro konya Jeru. Nataka kukaribisha binti wa Jeru. Kata duogo nya Uganda. Na tena narudisha mwana wa Uganda. Kame nyaka were pauni. Na mimi pia lazima niimbe. Wasigu woyo talinga to Yesu kedona. Kedona, Yesu kedona. Tigna badi malo karo konya Jerusalem. Inua mikono tukikaribisha binti wa Jerusalem. Weruyo kaduoko badino penya nyangane. Wacha kupenda kuweka mkono chini. Makana ngama ni bobor sud kode kama. Aliye kando yako mbali mwambie asonge. Suda kode. Walenga naye. Anointing no koro hewa. Hiyo upako iko kiwango ya Suda kode. Wewe panda tu na yeye. Najeru no Nairobi. Najeru ametoka Nairobi. Yo donjo ka kwa chiko injili. Alitua hapa kama injili imekuwa tamati. Adwa ni monda miye tuolo. Nataka nipe fursa. Owero wende ariyo. Anaimba manyimbo mbili. Wer madino wero nyoro. Ile ambapo angeimba jana. To gimo wero kawuono. Ile ambapo anapaswa kuimba sasa. Anang na wer kose yan. Mimi nitaimba kabla shaubi. Kimbadi kamanda Yesu jasije. Kwa Yesu watu. Awiji asigalagala. Wele. Ajeru Nyasaye gwedhi. Binti wa Jeru Mungu akubariki. Goye lweti kama intie ne lone nyingi Yesu. Pata kuinua mikono wabe kwa jina la Yesu. Nyinge nagin Morina wuor nya Jerusalem. Jina yake ni Morina Wuor binti wa Jerusalemu. An dhako mowar. Yeye ni mwanamke mlokole. E kinde moko na dak but sije ka. Kuna wakati ambapo alisema sije. To Yesu timona kendo monda duogi. Na Yesu pia ameniandalia ili nirudi. Erokamano jati Nyasaye mbio. Asante sana mtumishi wa Mungu ambio. Kuom rwaka chokruok malich mar Nyasaye ni. Kwa kunikaribisha kwa mkutano kuu hii wa Mungu. Adwana nyisi ni bedo ni ka godhiambo negi ik pachi gi ngimani mondo ikaw gimomiyo chokruogni ni ka. Nakwambia hapa kukua kwako na jioni uandae wazo na uweke akili timamu ili utambue kilicho kuleta kwenye mhadhara. Ng'ato kamoro ochulo gharama mondo chokruogni oyalka. Kuna mtu mahali amelipa gharama mkutano iandaliwe. Omiyo ka ine chokruok. Ndipo ukiwa kwenye kongamano. Kia gi weche dwar mondo yagi wach Nyasaye moket ka. Usitoke na maneno, tafuta kutoka na neno iliyokuleta. Gi kanyo kadwa dhi mbele. Nimeweka tamatisho hapo zitasonga. Adwa na wer mawacho ni injili morna. Nataka niimbe jimbo ambayo inasema injili nipa furaha. Injili nyalo bedo modhako moro godhiambo sani. Injili ingekuwa furaha kwa binti mwingine jioni. Ni dogi e odi gi yo mano kibiro go. Unapata upate kurudi na ile ambapo kuja naye. Injili kende manyalo mirwe nyaka joma nong'ei magi penjre ni to mabe en adier. Injili ninapaswa kuleta kikujume mpaka wanakutabiri. To ng'amo waki injili modagi injili. Yule ambaye amekaribisha injili na maisha na Injili okuwengi mane kaka nen. Injili wacha maisha yako jinsi ilivyo. Amor gi injili. Nimefurahi na injili. Ket injili omiyo kawuono chal kaka talo. Injili nimefanya jinsi niko hivi. Ne onge warruok di koran chokora e taon ni. Kama ingekuwa okovu ningekuwa chokora. Kamoro di koran ndiko med kamoro atiyo ne ng'ato. Sasa ningefanya kazi ya uyaya mahali. Injili madwa wero. Injili ambapo nitaimba. Wero ni injili noduoka dalawa. Nasema injili nirudisha Injili okelo gik maonge to bedo. kaleta sio kuwa na ikakuwa. Tinge badi kiwinja nyingi Yesu. Mikono kama nasikia kwa jina la Yesu. Mano ok odeore. Hiyo ijalishi. Gima jirandi paro. Yule ambapo jirani yako anawazia. Inyalo yiero kaw gimoro to jirandi dok ot gi gima no obiro neno. Wewe unaja teua kilichokutaka na jirani abaki bure kwa leo wa mtazamo. Ok abiro mondo entertain ng'ato ka. Mimi sijakuja kwa kuburudani. La hasha. Chieng' magolo wende entertainment abiro entertain jiba. Siku ambapo tatoa nyimbo za kuburudani. Abiro mondo pati jal manorado koda. Nitafanya party kwa ile ambapo Kali nyathi marawera matin.
kama ne Yesu wa Musa kama hallelujah Mungu dogo ni da paradiso hallelujah hallelujah Injili mane Yesu yale Tinduandi werni ketuende ni wange kodi wate Injili mane Yesu yale pinni no warojori Ibiro warojori choko diambo Injili mane Yesu yale pinni no chango matu Injili mane Yesu yale pinni no warojori cho Injili teko Injili nyalo Injili loyo Ai Asungi nade wude parmoko Injili nyalo Jehova Injili teko nyasaye Injili Chaki tuwani kilwaro Yosef wakamai mos kama Twende Gona sigalagala wa kilwaro Yosef Ari Baba Ari Rabbi Hallelujah Amina Kanene Yesu ne wote binyeni Yesu nisije kodiambo Kamora maneno kale no timoma Ajabu yo Kwenge duto maneno wote no timoma maneno kale no timoma no Kimani wacho ni jini tako Yutini nyalo Yutini yaye Injili nyalo Jehova Injili teko nyasaye Injili nyalo Kingdom animal pamne Yesu mate Mikono tu Mane sungo Yesu rabi Ayaye Mano bade masije Injili ene morena Kriya ni injili morwa Tilbadi wasi ni injili morwa